Gikone to jopiny ma Korando rwako wach gedo ma dag thiedho pi mong'ere kaka waste water treatment plant e lopegi bang' winjore kod bad migawo mochung' ne ler mar pi Lake Victoria South Water Works Development Agency. Winjruok margi en ni nyaka gilos komiti manyien moting'o weg lope mabiro bedo jokanyo e chenro mag cholo dongruok ma kamano e alworano. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth e wi chenrono mowinjore chwal e thuolo mohewo higni 5. Romono mar galamoro mane obagi e laro mar apis ruoth makono ne otedore kod lalruok e kind jopiny kod jokanyo mag Lake Victoria South Water Works Development Agency e wi chenro makare monego luw mondo wach gero dag thiedho pi taka ma owinjore omuonyo omenda maromo siling bilion 7.5 e alworano ochop kare. Kane ochopo kar saa 7 mar odiechieng', romono nodwa ng'ikore bang' ka jalup County Commissioner ma Kisumu mayo japiny moro auja kaloso kolieko ni weche mane jalno wacho ne siayo oganda. Okang' makamano ne owicho chuny jopiny gino mane omiyo giwuok oko kendo kwedo e ondamo mamalo. Nochuno maneja mar boma ma Kisumu Abala Wanga kawo ting' mar kweyo wachno kama ne okawo auja kendo luongo jalno kendo mar dhi nyime kod golo pache. The fact that our elected leaders are not with you and their representatives are saying my MP never sent me with any message is a clear indication that they does not respect or accept this project to pick. Revoke what mar 72 acres to give 4 acres. Dogi wuonowa. Kalo onge nyingi jaoda, poka loko namba. To sani ng'ato nyose kona no tieni dhi luoki, mamoi, maweyi kito. Mane gima ngisa nikech kochopo the time of salary to weg loe ma dhi participate. To jong'ie odong kadi. Is this real? It is a process instead of cow cartels. Bang' jopiny golo paro mopogore opogore kotenore kod gedo mar kar thiedho pi taka e alworano kendo jokanyo mochung' ne chwalo chenrono chiwo ler e wi okenge mibiro luw. Winjruok ne obedo mar loso kamiti manyien moting'o jopur malworano giwegi ma ok joma gikia. Land issues has a lot of controversy. The earlier you start it, the better. Kaka Korando, wabiro make sure ni project no dhi maber kendo gimoro amora timre yo monego timre. Wamiyo community thuolo mondo gidhi gitim yiero kendi mondo gikelnwa komiti gi no ero mondo wachak wuoth manyien gi komiti no. Chenro makamano maromo kod kamiti manyien kaka winjruok nokalo mondo ochwal gedo mar dag thiedho pi taka makamano odhi nyime ogen mar timore dwe manyien. Koromo dwe mar 4 to bro yudo ka the jopiny oseloso komiti gi mosekelonwa mwaserado kodgi nyiso komiti ni kaka wadwaro mondo giti nikech chenro tiyo art nyaka bedie. Wuono en hawi maber ni wawinjore gi jo Korando community. Koro from here wadhi chako wuoth kanyakla maonge wach moro amoro. Magi biro kaluwore kod ng'ikruok mane obedo e higa 2021 kane chenro madwaro gero dag thiedho pi taka makamano mong'ere gi dho ngere ni waste water treatment plant e alwora ma Korando ne orado kod ng'ur mane ochwal e nyim doho kowuok kuom jopiny makono ni pachgi ne ok okaw. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Korando, Kisumu County.